ema nwanwang'o ni dwarore miyo kata ofiswa masani nitie kama waketo wanyalo keto so sense matin to chunya maduong' to adwaro ni waket maduong' e yore mang'eny. Yore mag tiyo gi pesa sirkal bende en lony moro kanyo ma ka ji onge go to mwandu ma sirkal bira madhi wa kuonde moko yude to kuonde moko kinwang'e ka jowuok ong'eyo. So mani wach maber. Koro wach moro ni pogo pesa, pogo barupe e funeral, sama wajumbe moko pogo. Ote mar zako nyako. Koro en notimore wach mar ndiko jopuonj. Jok mane opoke e funeral gi ng'eny gi ne wajumbe mag Kenya Kwanza. Ma nyocha wanono gino, anono mwadhi nyaka ka Teachers Service Commission. Koda giwacho adier, koda giwacho adier, ok wang'eyo. To negikoni gik manunene e lietego, wan joma nobiro ne wang'e kako biro, mag lietego ok wang'eyo. To gima ng'eyo ni sirkal ma wan go en sirkal ma mibadhi ng'enye, miyo nyalo bet ni jomoko ni sawo negi. To onge ni wajumbe duto nonwang', ne gin mana achiel ariyo, apani be na ng'ato achiel kata ji ariyo mano timo gino. To kan wanone to negi kwer. Jogo ji nyalo dhi temo, joma nyalo mondo dhi ane ka TSC ka gidhi yudo pogruok gi gimiwacho nwano. To kata ka notime nen mar onge tije mang'eny, nitie weche mang'eny miwacho ni kia kindiko polis tibi mi wajumbe gimoro kama, kindiko jo tibi mi onge gimoro mawacho ni wajumbe kindiko en mani wajumbe dwaro ne jogi. Ma inyalo koni sama indiko polis ni